Wadhi kaunti ya Migori kama ni Obila wa Migori omako gunde abich mag nyasore mangi wacho ni nengo gi romo $1,000,000. Obila wacho ni gimako nyasore ge gwenge Mauruba tok yudo malingling koya kuom jopiny ewi gach probox moro. Komanda mar Obila ma Migori Francis Nguli wacho ni derep gari no ne dwa wuok gi njagago. Mano bo gi omena. Omedo ni achijno osemaki kendo giikore mar chwali doho ka koro an estimate of 300 kilograms. This afternoon, our officers got an intelligence from members of the public that there was somebody who was in possession of cannabis sativa, which we always refer as bangi. Actually, 5 sacks of cannabis sativa, which was seduced in sardines. Sardines is what we call as omena, worth 1 million shillings, Kenya shillings 1 million. And of course, we arrested one suspect. All issues of illicit brew, narcotic drugs, and then other contrabands which are passing through our highway from the border to other towns. We don't allow any of them to pass in our area. Suspect will be arraigned in court, I think tomorrow, when we complete our investigation, so that he may answer to charges. Kwa mgajangre uruok makiyo ni ratiro magoganda Kenya Human Rights Commission wuok tumo suo kod od bura mamalo kod mano mar Senate magikoni oserema menyo kaka sirikal tiyo marach gi omenda. Duol nokotelna kod Anet Nerima kod Davis Malombe okoni duol marango sach jotije SRC, duol manga budget OCB, duol mochungne pok madhi ne sirikal kod loch gwenge CRA okode otiyo makare kod